Kisumu nyaka Ramogi wadhi nyaka Laikipia. Piny owacho mar kaunti ma Laikipia oketho winjruok ma gisebedogo gi kambi nyamburko ma Toyota mosebedo ka kodesa negi nyamburko mag kido mar 20 Hilux D cabs kod mano mar VXL Prado. Kaunti no osebedo ka kodesa nyamburko go ka gitiyo kod omenda maromo siling 17,987 ewi nyamburko ka nyamburko ma itiyogo gi min od gavana mar kaunti no ne chamo siling 41,000 pile ka pile. Kuom dweche 60 chenro no mano ketie tim higa mar 2018 gi manen gavana ma kono Nderitu Muridhi nochamo omenda manyalo romo siling $1,700,000. Kata kamano, nonro ma otim gi jatend migawo mar omenda mar kaunti no Daniel Ngumi onyiso ni chenro no ni timo e bwo kambi moro ma oyangi kaka Rentworks East Africa Limited to ok Toyota kaka ne osebed ka ilieko. Gino ma omiyo giketho winjruok ka koro gisingo ng'iewo nyamburko ma ibiro tigo gi kaunti no. We just feel that there are some opaque arrangements around it. We as a county are committed to settling all our other contracts, but this particular one had other third-party kind of arrangements. Some of these vehicles were taken without a valid and a serious needs assessment, because where really would you use the 20 vehicles that we have? Actually, we don't need them. So we are not able to provide for our health. We are not able to provide for such activities because we have vehicles here. We have explained ourselves. We have held meetings with them. We have told them the kind of challenges we experience with this kind of an arrangement. The budget is very strained. We are unable to offer services to Laikipia beyond having vehicles. So we feel like it is not fair that the people of Laikipia see vehicles just driving around. We don't have medicines in hospitals. We don't have good roads.